tini koro governors me kwa ngwen gi nyalo winjore to ka en kambi mar rech. Yes. Wagure kanye. Joma be ogol pesa gi, jo Migori, jo Kisumu ogol pesa gi, jo Siaya be ogol pesa gi. Jo Busia to giwinjore kamoro ma gikete. Ingene ko ket kambi mar rech Kisumu kacha. Ni jogo winjore. Ingene nyandi kiyude mang'eny kabisa. Anse mondo kiyude no, jo peng be loso bases kanyo. So inso ni jidhi do tije. Mine moko ntie madhi uso nyuka gi chai e dho gate kanyo. Ji biro tiyo kanyo mang'eny. Nitiere ng'ato mano okelo kambi moro e gweng'wa Korowe kacha. En kambi moro mar Tafo Mattress. Yes. Kidhi Korowe gin kembe ni ariyo, moro nitie koni, moro ne koni. Yes. Kiro jo peng ni kanyo to jo gweng' ma kanyo go mang'eny ma tinde gin jo mwandu gweng'wa kanyo, gin gimo matis gidich. Koro parana ni kwanya bedo gi kembe ni kata beach within Nyanza region. So inso ni jo mang'eny biro bedo accommodated. Kaso biro gi we yudhe ma iwacho ni onge gi tich gi. Gibiro bedo ni koro at least ingi ma gitimo. Ve kata mana yudhe wechayo ni goji gi. Ka ginyaka chiwo gokinyi mang'ich. To ni ikawo youth biluongo ni jomoko luongo gi ni goons. To gin joma tiyo matek. Ka nyalo kawo gi ni keto gi. Tinyiso gi ni kawuono ma ofisi, ibiro ga report ka meetings miri biro timo gin magi ma. Victor karom godhiambo to ng'ane dok e ode gi pesa. Ong'e ni en jatelo rwako suit. En office kanyo kata en ma manager moro mar miye department wala kambi kanyo timo. Ng'ane one yudo ka time mar dhi siasa nade. Okonya yudo time. Okay. So the only problem manyaka jotendwa time ni after these elections ando konya sort out that issue. Nikech koro what the election. Sirikal nyama timo matin, but county governors wakanya so yini gi dok, modhi dok gi midhi yier manyien. To wachaka ng'eng'ia ni to yudhe gi nikech koa kama. Yes. Ok wadhi bedo gi kwe. Okay. Nikech ka ji Victor kata insani gweng' kacha ka in kende ma in gi gimo matin ma in chiemo. To ji 100 around ndalo kacha riyo kech. Gidhi monji nyaka uchiem kodgi marom. Okay. Yes. Erokamano.